Mogi TV. Kodhi kaunti ma Kisumu nyakuram gajuang jodak kod johala makatite kar chung'od bura manyando koro yuago ruchruok mararita kwe kalore kod kuo masani omedore okinyi godhiambo e alworano. Gichich ni nitiere jonjore moko masani okikre eigi mawuondre ni gin johala gino makoro miyo gidwa chako nonro kendo goyo johala duto kogno ka gikwayo bende obila mondo mochung' ne arita mondo miyo chaka pedha motegno mareso gi lwet jonjore mapok oyangi. Watudre achiel kachiel gi Millicent Adhiambo mantiere kaunti ma Kisumu omiyo ler mathoth kotenore kod wechego mag arita nyakuaram gajuang. Millicent, agone riyo makare nyiswani to wechego mag arita katito dhi nade nyaka sechegi. Ero kamana yonya Lydia achiel kachiel kwa wuok katito mabende yudore kar chung'od bura manyakach kama bende gi thuolo ni endi kuom thuolo mar dweche ariyo joywak makaendi wacho ni jokuoge osemedore e alworani kendo gino oserocho arita kwe obede delni obede chiro kata obed jo ohala mopogore opogore kuma giloke ohala giyudo ka gigegi kata mwandugi jokuo kwalo matamre gino. Nadwa ni wadhi irgi achiel kachiel mondo ginyiswa ni to gini nochakore karang'o to kwayo mane makoro gin go kata okang' mane magidakaw eneno giduoko piny weche mag njore makoro dhi nyime e alworani. Machiegni bro chako kodi achiel kachiel be abia ka king'yo kata ng'ina kamera chak na ginyime lero ni to kuo ma ulero ni eri ochakore karang'o to ere kaka otimore to uchich ni jomage mabede timonu gini to obila timo yang'o. Erokamano Radio Ramogi gi nyinga en Linet Opiyo ajadak makatito ka. Kuom dweche ariyo mokalo insecurity osebede ikatito ka. Wawacho kod dwel achiel ni arita mar kwe okethore ikatito. Katito ni e North Nyakach to ok wamor kod kuo mane ikatito ka. En kuo ma kata chiaye ok wuothe chiro ka. Ok wuothe bath ndara ba ok kwa. An ka mane an kod dhiang' mana kano ni nyathi dhigo sikul. Dhiang'no apoko osekawe kendo onge kod sani ma pod akia kata ni tadhi timo nang'o ka nyathi dok e sikul. En kuo mituro dhoudi tituro dukni to ok wamor. Irepo nyaka moni ma nyaka mogo miago de chiro. Ok wamor kendo wawacho kendo wakwayo ni jotendwa mane wayiero konywa uru waol gi kuo man katito. Ero uru kamano. Ero kamano mana mapiyo piyo machiegni. An gi nyinga Mary Ochieng'. Awacho ni insecurity makatito rach kabisa. Sani kata gwene mokipidhi gimora mora nyaka dukni turo. Giwero matis kiduogo ni ochako kwale. Kiny kendo kiwero ochako kwale. Ima nyaka mogo kidhi dala nyaka rombe ikaw nyaka godiochieng'. Insecurity rach. Ng'iuru kaka unyalo lokonwa insecurity. Uloknwa polise manyisha nitiere chon. Ukelnwa polise manyien mondo insecurity obed maber e Nyakach. Wakwayo gi dwol achiel ni joma ne wayiero mondo ging'i kaka ginyalo konyo Jonyakach ywak. Erokamano ahinya machiegni. Iluonga ni Abdalla Otieno, an jalup jakom mar chiro Katito. En adier ni chiro Katito kata taon mar Katito osebedo gi kuo kabisa kendo en adier ni jomoko osedonjo e kindwa kaka johala ni giloko to kwatimo nonro to wayudo ka gin joma richo kendo gin jokuoge mama kinyi godhiambo. En adier ni ok chop jumbe ariyo koko kwal duka kata ko mama mamoreyo kata kotong' ng'ato kata kwal dher ng'ato. Wakwedo okang' mamalo ni kuo machal kamano ok wadwar nikech Katito ema biro konyo ogandawa manyien. Kwawe ni jokuoge mobet e Katito oganda mabiro hinyore. Koro akwayo jotendwa mana wayiero Aduma Wuon Owuor, Ojienda, MCA Nyaoke. Wakwau mondo mi ukonywa e weche matimore Katito ka nikech arita mar Katito ok ni maber kendo ni marach kabisa. Koro akwayo mondo jotendu wuog oko to kotamore kaka wan jopiny waseng'eyo jokuoge ma wan gi dierwa to gi kuonde gik ma giwuondre ne gitimo wabiro kawo chike lwetwa ka sirkal gi jotendwa ok nyal kawo. Uru kamano. Kapok idhi kaka jalup jakom bende obila osekawo thuolo mar timo pedha e yango jokuoge gi kata njore matimore e alworani. Ero kamano amor gi OCS marwa manyodonjo manyien nyaka nyodonji pok okawo ndalo to setemo wakonyo manyo jogi kendo nitiere manyo osemaki moseteri nyaka e kot. Koro wakwayo ni mondo mi polise mani piny awacho ka onge luoro mondo wilgi mondo miwa polise manyien mondo watigodo Katito mondo wakonyo oganda ma Katito. Mana mapiyo piyo katieko ng'ama nyalo medo? An iluonga ni Ken Bewa, boda chairman North Nyakach Ward kendo watiyo e Katito ka kendo e Katito ka te an machung' ne boda te. Kaluwore gi gik mosebedo katimore Katito ka e dweche moko ariyo mokadho dukni turo gi e tokgi kendo ibiro yudo ka samoro watchman obede mbele duka to tok duka iyudo ka samoro osetur kendo mabati osewuo.
omiyo ok wasebedo mamor kendo wan kaka jo boda boda wabiro konyo chief marwa tich nikech ei Katito ka orit kod Madam Chief Elizabeth mabende osebedo katiyo matek kaachiel kod OCS mancho kelo manyien. Omiyo wan kaka jo boda boda wabiro wuok oko te kendo koro wabiro kawo chik mondo mi ti mondo mi kuo matimore kani chien kata nyocha ge kwalo pikipiki adek e dwe mokadho kendo kata sani waneno kapod gilewo nyithiwa moko mabende nyithindo moko nigi nego. Ok wabi yie gi gima chalo kamano. Wan kaka boda boda wabiro wuok oko mondo warit town manyo okelnwa kod anyang' nyong'oni kotelnwa kod jakom mar chiro Joel Nyangweso. Erokamano. Katieko adwaro ng'ama miyo. An iluonga ni Meresa Diambo, ajadak ma Katito. Mokwongo an gi chuny lit nikech ane baba to ane mama. Gira malonso manyalo konya rito ngima nyithinda ok anyal yudo. Awe chiaye katwe tol nikech aonge nyalo manyalo ndiko godo jakwath. To kaduogo to tole mayudo. Koro kaka piny tol ni dhiang' odhi kanye tama wacho nyaka sani. Kata sani ma wuoyo ni an gi nyathi ma nyocha admit e skul kata kaka dhi duoke ok ang'eyo nikech ane mama to ane baba to be ok en ng'at achiel. To gira maloso wero be kata kwa wero kata last week nyocha kotur store mar cereals mokwal gigewa mang'eny kaka ne wa wero. To kendo gimwachakwano wayudo niya jokuoge gitiyo mana gi nyithiwa moko ma giseneno ka kong'o mar omero mosemadho kong'o mool. Gine mitiyo kodgi kendo gine minyiso gini ding'i kama kama ditim kama kama kendo gin be miketo gi gisembo nyaka jamnigo. Litnwa malich, litnwa kabisa. Wakwayo ni jotendwa kanyalo konyowa to konywa mondo gwambe ngimawa kod ngima nyithindwa obed gi kwe. Erouru kamano. An iluonga ni Colombo David. Kuoma Katito ka ok osebet maber sana wan jok ma tiye iye ka ok waseneno maber ahinya. Mane wakwayo mondo DCI gi OCS gi OCPD mondo tem nono ane chakruok mar kuone nikech kuoni koro dwadhi ahinya. Katito ok wanyal bet kaka jok moko mawelo to Katito en marwa. Koro ne wakwayo mondo kuoni kaber to jotendwa mag security otieknwa godo. Erouru kamano. Erokamano ahinya machiegni. Erokamano Radio Ramogi. Ramogi TV an gi nyinga an Grace Awino Kal. An chi Agoro ka an chi Nyakach. To jaoda notho higa mar 93. Nyaka kawuono asebedo ka konyora mana go ohala, ema rito godo nyithinda, ema rito go ngimana. To iyo anda ni kwala okinyi gotieno. Kadhi aolo loan, aketo godo mwandu, kiduogo kiny tiyudo koting'e. Kidhi ka polisi idhi report, jakuo komaki kinyo duogo. Ikwala okinyi gotieno, jowadwa gikani. Adwa timo nang'o mondo adagi mondo akonyra kapod Nyasaye omiyo omeda ndalo kama. Konya uru jokama. Konya uru e wach kuoni mondo andani ema manyogo tema chiemo go jowadwa. Sani gikani kata ka wuoth bas ndara ng'ama diluonga madi miya 50 onge jokama. Konya uru mondo ukelnwa jo arita mondo rit chiro mondo chiro bed kare. Mondo kata kiwe ohandi tidhi nindo gi kwe king'eni kiny kadok tadok yude jowadwa. Erouru kamano. Mana kamano Lida kisewinjo moko kuom ywak mopogore opogore kowuok kuom jodak kaachiel kod johala ka giwacho ni mwandu gi kata jamni gin gigo ma ka giloko to gin mana gi paro madang'ni ka giwacho ni onge arita makare ka jokuogi oyawo wang'gi kendo dhogi mar ritogi kendo tong'o gi kata monjo gi e korio ka gidok kata kuonde gi mag ohala. Gie thuolo ni endi go duolgi ka gikwayo piny owacho kata sirikal morito gi alworani mondo nyal kelo arita mondo mi oridi ka ochaka pedha mar yango jogo mabende osebedo ka rocho arita makain. Ka kamano kionge penjo aduoko ni studio dhi nyime kod weche manyien mamedo tuche mesawa mar weche. Lydia Nkuomi. Kapok idhi Millicent, bende nyiswa ni to bende gisebedo ka gigo report obila wacho ang'o ahinya kotenre gi wechego mag arita. Erokamano ahinya Lida, gie thuolo ni endi giwacho ni obila gisebedo ka giweyo kendo OCS manyocha okelnegi manyien bende osechako konyogi timo apedha ka bende pod gikwayo mana obila ma bende nitie ma giwacho ni osebedo ka timo tijgi mondo owuog oko. Ka kamano to owilgi okelnegi obila manyien manyalo konyogi e duoko arita makare e alworani mondo gidak kata giloko ohala kod kwe. Millicent, achiel kachiel koya e kaunti ma Kisumu en geno marwa ni jotelo biro winjo ywak mar jo kaunti ma Kisumu mondo riarita e gwenge. Erokamano nya Millicent kuom report ma kamano. Wan mbele nyakoro mga jwangi weche manyien kaduogi nyake kaunti mana